ng'ama biro miyo accountability kata miyo audit ni mae kaka utiyo. Empowerment nochakore chon, ok ochakore kawuono, ok ochakore nyoro. Te nyaka kadang iwuoth kuma chakore tete, dang imanye kata gima osetimo, chiemo ni mae gima otimo. Koro empowerment ni en siasa. En siasa ma dhano chako manyo godo relevancy. En siasa muhiu. En siasa muhiu ma dhano manyo godo relevancy. Mago levi. Koro an gima wacho jo isen ma. Ok abi mor ka wacho ni wan empowered ka pod waonge fish processing industry Nyanza. Ok abi mor ni rech podi aya Migori, rech aya Kisumu, rech aya Siaya, rech aya Homa Bay karingo ng'wech nyaka Thika to be processed. Yet ne wanyalo construct industry moro Homa Bay kata mana Kisumu kata mana Siaya kata mana Migori manyalo offer employment ne ojende ne mine man kanyo. Samo okelo industry chande Migori kata Siaya kata Kisumu tiende ni ya wadhi bedo gi dongruok. Sikuli dhi ger kanyo, jopuonje ndiko. Sama ji chako nyuolore, osiptal nyaka timro nade? Nyaka ger, nikech dhano dwaro thieth. Jok matiyo kampuni kanyo gi jopuonje mapuonjo e skunde malwora kanyo ero, nyaka koro wabed gi dukni ma ji nyiewe kendo ji chieme. Aparo ni mane empowerment monyingo beni sirikal timre nade? Miyowa, mane gima konu wacho ni the region is empowered.